Haleluya. Ah, janeno mara ang'e ni nitie jawinjo be ma koro watin kamoro tiwinjo awinja duol to ok inena. Labda in e jikon itedo kata in e kamoro e bedroom kanyo to TV wuoyo. Koro janeno mara gi jawinjo mara arwaki e injili ma kawuono kendo erokamano kuom chiko iti mondo mi iwinj gima Nyasaye dwa wacho odiechieng' ma kawuono. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano kuom riti e juma mangima kendo mwachako waromo kawuono e kipindi mar kweth mokinyi. Adwoko ne erokamano kendo kuom rito Lolwe TV. Nyasaye amedo lamo mondo mi ogwedhi e Lolwe TV kendo oting' Lolwe TV malo. Nikech nitie jok mosechiwore e Lolwe TV mondo mi gini obi e kor yamo juma ka juma. Miyo walamore gi Nyasaye ogwedhgi kendo oritgi maber. Nyaka Sam wuon TV, wuon Lolwe TV be wakete e lwet Nyasaye mondo Nyasaye omed timone maber mondo one Nyasaye no. Nikech ka ji osehero Nyasaye to ok ane gima nyalo miyo Nyasaye ok timnegi maber. Nyasaye biro timo maber. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ja Kanyikela kata Sembo Kanyikela to wan jok mane oa Sembo to dak kamoro ni Ndhiwa. Koro Ndhiwa kanyo en Homa Bay sub county ara Kanyikela ward Rangenya school ka jaduong' Rufus Agola mane osenindo to Rangenya chiegni gi Ndhiwa Center. Koro onge ng'ama nya Ndhiwa manyalo kwacho ni okia kuma Rangenya nitie. Unless ni ikia kuma Ndhiwa Center nitie, mano to ikia kuma Rangenya nitie. To ng'ama ong'eyo center mar Ndhiwa ok inyal koso mak gi Rangenya nikech Rangenya nitie Ndhiwa. Gin skunde moko ariyo machiegni gi Rangenya gi Ndhiwa kanyo iluongo ni Rangenya kaachiel kod Pala. Koro ok inyal koso mak iwinjo skunde ariyogo. An aa Rangenya. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom gweth mare momiya odiechieng' ma kawuono. Kanisa ayalo kata atiye kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International entie Nairobi kamoro ni Njiru. Njiru entie Kangundo Road, kanisa nitie tok Ola Petrol Station. Kichopo Njiru tok Ola Petrol Station kanyo mantie mita moko machuok. Namba na be ni screen kanyo inyalo goyo to inyalo nyisi kuma kanisa nitie kidhi biro chokri kodwa. Tarwaki kanisa mathoth Jumapil ka Jumapil chakre saa adek gi nus wachako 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 chokruok kata ibada ma okinyi. Miyo warwaki ibi e kanisa wapak Nyasaye. Adwa wuoyo kuom wach moro machuok ei buk mar Mathayo 16 machakre 21 kanyo nyaka 23. Tadhi somo mondo koka walim. Muma wacho niya, Mathayo piero Mathayo 16 matindo 21 nyaka 23. Nyaka a ndalono Yesu nochako nyiso jopuonjrene ni onego odhi Jerusalem kendo osande gi masiche mang'eny e lwet jodongo gi jodolo madongo gi jondiko, kendo onege, kendo ochiere chieng' mar adek. To Petro notere tenge mochako kwere niya, Ooyo ngang'! Ruoth, mano ok notimreni ngang'. 23 wacho kama, Yesu nolokore mowacho ni Petro ni, Ae nyima, Satan! Idwaro chwanya nikech paro mari ok paro mar Nyasaye, to mana mar dhano. Walem. Nyasachwa wadwokoni erokamano kuom berni mosiko manyaka chieng'. Erokamano kuom wachni madhi wacho. Nyasaye alamo ni mondo roho mari maler mondo imi otudre kod wachni. Mondo jawinjo kaachiel kod janeno madhi kawo wach Nyasaye oyud wachni koa kuomi. To aduokoni erokamano nikech Nyasaye maber. To duong' kod pak nodogni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa wuoyo kuom gimoro maketo wiyi ni paro mar dhano. Paro mar dhano. Paro mar dhano. Nitie paro mar Nyasaye to gi paro mar dhano. Nyasaye kane ochwe dhano, nomiyo dhano paro. Mokawo dhano moketo e puodho mar Eden. To nikech Nyasaye noherowa kendo ohero dhano, omiyo nokawo dhano moketo e puodho mar Eden to miye gimoro amora. To kone ni ka ema ibiro dakie. To miye nyaka chik monego oluw. To koni ma gi ma gi ma monego itim to ma gi ma gi ma onego itim. To dhano noluwo gima Nyasaye ne timo, nowachone. To kare ne nitie ng'ato moro mane winjo. Nowinjo, ok nokia, nowinjo. Emomiyo kane odhi momonjo dhano e puodho mar Eden to koro ni donge Nyasaye nonyisi. Matin nowinjo ka Nyasaye nyis dhano. Ni ma gi ma gi ma kik itim, to ma gi ma gi ma tim. Paro mane dhano nigo, jawasigu nowilo. Ma dhano obedo gi paro mopogore gi mane Nyasaye omiye. Miyo nitie paro mane Nyasaye omiyo dhano. To nitie paro be mar dhano owuon ma dhano oketore godo owuon kaka pache. Koro adwa wuoyo kuom gima iluongo ni paro mar dhano. Nyasaye kane osechweyo dhano moketo e piny ka, to koro nyuolreuru kendo umedru mondo mi upong' piny. Piny osepong'. Koso ineno ka nitie kama pok opong'? Osepong'. Moseo piny. Gik ma Nyasaye omiyowa ka walarrego koro alara. Onge gima ni ng'ato ni ma mara ni go gigi ng'eny wapogre. Ah ah. Tiena mara wuon. Mara kenda. Nikech gitin. Kanyo ema koro piny ochopowa. Miyo chieng' moro Yesu ne wuotho kod jopuonjrene. To konegi ni sama koro antie ni sa osechopo ma koro adhi Jerusalem. Nikech awinjo e chunya ma iye ni ma e sa mar dhi Jerusalem. To Jerusalem kuma adhiyeno, adhi chopo ndiko kaka nondiki. Ni wuod dhano nosandi kendo nogure e msalaba kendo noike to chieng' mar adek nochier. Mi awinjo ka ni gino nitie e, e ngimana sani, sa osechopo ma koro onego ma otimre, nikech ndiko koro dhi chopo kama nondike. Jonabi nokoro wachno, to wachno koro osechopo. Janabi ok ne wachga wachno owuon. Janabi ma Nyasaye ne tiyogo ne wacho wach mar Nyasaye. Nowuotho kuo korka weche mag Nyasaye. Gik mane oparo, noparo weche mag Nyasaye. Gik mane otimo, notimo weche mag Nyasaye. Ne ok otimo weche owuon kaka dhano. Mi nowuotho e yore mag Nyasaye. Miyo ng'ato ang'ata mantie kuom Nyasaye dwaro wuothi e yore mag Nyasaye. Kendo wuothi kowinjo dwond Nyasaye gima Nyasaye wacho. Paro moparo onego obed paro ma kuom Nyasaye. Nikech jonabi ne wuoyo kuom Nyasaye. Jonabi ne chiwo wach Nyasaye. Jonabi ne koro weche ma Nyasaye omiyogi. Miyo ne gikelo ne dhano gik ma Nyasaye dwaro. Gik ma Nyasaye wacho ni mondo dhano otim. To samoro dhano pal balo kod Nyasaye, to dhano dhi timo timbegi giwegi, ma gin ema giwinjo ni beyo negi, manyalo romogi giwegi, kaeto miyo chunygi koro bedo mamor. Ni gima atimo natimo gima ne kare, kare otimo gima ok gir Nyasaye. Gi gik moko adi misetimo e piny ka, michak iduogo tiywago ang'e ni kare dine ang'e dine ok atimo. Mano itimo kaka dhano. To ma Nyasaye okelo motimore e kit ngimani, ok ibi ywago ang'e. Ibiro dwoko Nyasaye erokamano, Nyasaye adwokoni erokamano kuom gima itimo e kit ngimana. Nikech itimona maber. Igwedha kendo ipara. Gima itimo en gima duong' e kit ngimana. Nikech Nyasaye otimo gimoro. Miyo Yesu kane dhi, jasigu nong'eyo ni Yesu koro dhi. Kendo nong'eyo ni Nyasaye sane osechopo. Sama koro odhi kawe loch e lela. Sama koro osekedo. Ma weche te oseloyo, oseteme gi yore te moseloyo. Koro sani osepuonjo ji wach, osegolo nyaka jochiende, oselemo ne ji nyaka joma tho osechiero, gik mang'eny osetimo, honni osetiyone e kit ngimane kaachiel kod ranyisi. Koro wacho ni sani osechopo. Bende ing'e ni sa nyalo chopo, sa dhano nyalo chopo. Nikech gima onego itim isetimo mitieko te, sa koro chopo mar dhi. Ok doga reverse. Ok doga reverse. Ruoth achiel kende ma Nyasaye nomedo higni 15. Ok doga reverse. Ya Nyasaye nokodhi ket odi mondo obed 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 maber. Dhi ikodi, dhi los odi. Higni 15 en nomede. To ok odhi ga reverse. Kosechopo to chopo. Ok ontewo ni odhi gi yo mane. Yo mobiro dhi gono obiro dhi go nikech sa osechopo. Onge reverse. Wuod Nyasaye noneno ka sani osechopo koro onge reverse. Jasigu jachien Satan boseneno ni sa, sa Wuod Nyasaye osechopo. Kendo onge ni reverse ok dhi bedo. Muma wacho ni nobiro modonjo kuom achiel kuom joma dongo mane Yesu wuothogo mane chieri kod Yesu. Apenji, Muma wacho nang'o kanyo? Ni Yesu ne dhi mondo otime nade? Wasom ni kanyo chak iwinji. Jodolo ne nitie kanyo. Nyaka jondiko. Wasom ni kanyo. Kendo sande gi masiche mang'eny e lwet jodolo, jodongo. Gi jodolo madongo, gi jondiko. kendo nege. Ne nitie jodongo mane oseikore ni Yesu nyaka negi. Nitie jodolo mane oseikore ni Yesu nyaka negi. Ne nitie jondiko mane oseikore ni Yesu nyaka negi. To ne gikia ni gik mane gitimore mane gilosogi ne gin gik mane osendik e Muma ni nyaka bi timre. Gin ne gichopo ndiko mar Nyasaye to ne ok ging'eyo. Miyo ndiko kochopo to chopo ng'at Nyasaye Sama osechopo osechopo. Onge reverse. Nyaka ochop achopa modhi. To kare jachien to be kare nitie kaka weche ne gipangone e kit ngima dhano. Matiende kare jachien odich mana gi dhano. Odich gi dhano seche te, seche 24. Odich kod dhano. Nyaka kama Yesu nitie jachien dhiye madonjie. Modhi modonjo kuom Petro ng'at mane wuotho kod Yesu. Ma Petro ne moywa Yesu moketo tenge. Mokore ni kik ichak wach gima kamano kendo. Ok bi timore. Petro ne kia ni gima nowacho ne ok ong'eyo kendo ok owinj tiende maler. Notimo ni kar jachien ema osedonjo ema wuoyo kuome, ok en Petro ma wuoyo. Jachien ema wuoyo kuom Petro. Kendo kwero Yesu, okwero Yesu. Muma wacho ni okwero Yesu. Muma wacho niya, owacho niya, 22 ni to Petro notere tenge mochako kwere niya, nokwero Yesu. Yesu nong'eyo gima timore. Ong'eyo nyaka weche ma osendik e Muma. To jachien oduogo donjo e kinde, kinde ka mondo mi okwere. Nikech jachien oseng'eyo ni ka wuod Nyasaye ni koro dhi yudo loch. Gima nondiki cha dhi timore nikech jachien be ong'eyo ndiko ni gima nondik kacha dhi timore. Koro nong'eyo ni kare loch mare oserumo. Ka ng'ano dhi moguro msalaba, lochne orumo. Ok obi chako bedo kod teko kendo. Koro koni kare wamany ng'at machiegni kode. Adwa loso kodi jadolo masani. Ni bende ing'e ni jachien nyalo donjo kuom ng'ato moro machiegni kodi malich. Kama idoleno. Mana machiegni kodi. Kendo nyalo donjo gor kuom malich ng'at miwinjo matek mokalo. Kendo ng'at mimiyo luor ema jachien donjo kuome. Mondo mi oketh dolo mari. Oketh mipango mantie. Oketh chenro mantie. Muma wacho niya, Yesu nokwere okone ni ae nyima Satan. Satan ne dwa chwanyo Yesu. Owacho niya, Yesu nolokore mowacho ni Petro niya, ae nyima Satan, idwaro chwanya nikech paro mari ok paro mar Nyasaye. Iwinjo gima adwa koni kawuono? Nitie paro ma ok mar Nyasaye gi paro mar Nyasaye. To pile paro mar jachien ok en paro mar Nyasaye. Jachien donjoga e paro mar dhano. To loko paro mar dhano kendo rocho. Kaeto dhano timo kaluwore kod paro mar jachien. To ok paro mar Nyasaye. Miyo Yesu noneno jachien cha. Onene kuom Petro. Kodonjo kuom Petro, Petro mane jatelo mar jok ma jopuonjre mane wuotho kod Yesu. Jachien odhi modonjo kuome. Mochako roche. Ochako runde. Kawuoyo kode. Kar wuod Nyasaye ne oikore kendo nokichore kuong'e gima dhi timore. Wuod Nyasaye ne ok okwero Petro, nokwero Satan manodonjo mondo mi oping wach mar Nyasaye kaachiel kod paro mar Nyasaye kaachiel kod dwaro mar Nyasaye. Bende ing'e ni nitie dwaro mar Nyasaye manyalo bedo e kit ngimani, to jachien ok nyal yie mondo dwarono otimre. Jachien ok nyal yie mondo mi dwaro mar Nyasaye otimre e kit ngimani. Obiro donjo kaachiel kod wechene owuon. Kobiro pingo teko mar Nyasaye e kit ngimani, kobiro pingo gima ber ma Nyasaye dwa timo e kit ngimani, kobiro pingo singo mar Nyasaye osesingoni, nobiro timo e kit ngimani. Jachien nyalo donjo mondo mi okethi kendo muki teko mag Nyasaye ma Nyasaye oseketo e ngimani ka ikia mondo mi okethi mogwenygi kendo biro gi rieko matut mokalo koparo nokonyi to onge gima okonyi kar oketho miyaneno ni mondo itang' kuom jok miwuothogo kaachiel kod osiepe kaachiel kod jok mitiyogo mamoko sudo machiegni kodi mondo obed osiepeni to kare gintie kod weche moko Bende ing'e ni jachien tiyo kod dhano? Jachien donjo kuom dhano. Jachien donjo kuom dhano. Dhano ema jachien donjo kuome ne Yesu golo jachien kuomgi. Donge neno ka jachien ne ywak malit ka giwacho ni Yesu wuod Nyasaye wang'eyi, ibiro mondo mi iketh tekowa, ibiro mondo mi iketh kar dak magwa, wakwayi ni mondo mi ing'wonwa. Nikech ne ging'eyo ni Yesu wuod Nyasaye ne nitie kod teko, ne gidak e kit ngima dhano. Jachien ka dwaro luwo ng'ato, kata ka dwaro goyo ng'ato, kata ka dwaro temo ng'ato, kata ka dwaro tieko ng'ato, kata ka dwaro nego, to biro e kit ngima dhano mondo eka otiek ng'ato. Mano e kama jachien wuothe. Owuotho kod ng'at man machiegni, ok odhi kuom ng'ama bor. Ng'at mikia bende jachien ok tiyogo. Otiyo gi ng'ama kia nade to ng'ano kiayi, in be ikia ng'ano. Odhi tiyo gi ng'at mong'eyi. Ni ng'ano watiyogo. Tiyo kode to kare nitie gik moko motimo kiling' ling' e ng'eyi kuto. Odok ka toki to timo gik moko to koduogo to nyiero kodi to koni kaka ing'ama ber. Kendo en ma koro miyi paro kaka onego itim, gima onego itim kata gima onego iluw. Ni tim kama, tim kama, tibiro yudo kama kama. Kare en ng'at ma witi, ma ok ber kodi, ma ok mor kodi, ng'at ma ok dwar dongruok mari, ng'at ma ok dwar mondo idhi nyime, ng'at ma ok ne gima dwar mondo ne gima ber e kit ngimani. Mano e ng'at ma chami. Seche mondo oyie oyie chami to kudhi. Mondo mi kik iwinj lit sama ong'adi cha. Sama ong'ado koki cha kik iwinj lit, okudho. Kidhi ni mbuok kama, sama inindo kibuok kama, to yieno kudho ni Koneno kisechok idhi kendo ninindo to chako chame kendo ong'ade. To kidhi ni buok kama to chako kudhe kendo, oyie chami to kudhi. Kare mana ng'ama ni machiegni kodi, ng'ano ema tieki. To wuondi kaka en osiepni. Moro en watni moro, to ok odwa dongruok mari. Nyithi ng'ane dhi maber. Nyithi ng'ane riek e skul kendo gisomo. Koro neno godo ich lit. Ni ong'ane ng'ane biro loya. Ng'ane biro loyo wa e dala ka. Ng'ane biro loyo wa e kor gweng'. Ng'ane biro loyo to ne en baswa nosomo kode. En baswa mane opurogo. En baswa mane okwayo godo dhok kaachiel kod diek. En baswa mane olawo godo nyaka thum. To koro ne sani odhi kalowa, odhi ingowa. Koro gidhi ni chwe piny piny, kendo gibiro ka gimor kabisa nikech gin osiepeni, kendo gibiro ma giwuok kodi maber kabisa. To kare nitie wach moro, jachien odonjo e igi. In ok ibi ng'eyo ni kare jachien moro wuotho kod dhano kanyo. Ok ibi ng'eyo. Osiepni mangita gi del. Ing'ama nyako modhi ka tedo, osiepni moro mangita gi del, ema kare ketho odi tikia. Kendo ramo kabisa kaka en osiepni kendo en emonyisi gima onego itim, kata kaka onego idag gi jaodi, kaka onego kata kaka onego iduok gi jaodi, kata gima ma jaodi konyisi tikoni ok itamri, tamri, tibiro neno kobiro heri. Kar oketho to in tikia gano konyi, to ok okonyi. Kendo koni nang'o miyo to jaodi ok timniga gik ma titimona. Odwa pimo jaodi kod jaode nikech odwa ni mondo oketh kama idakie daknino. Kata ibidho taga taga to chako nyieri wacho ne raura cha. Ne koro bokro we chuore kayiem nono chuore ng'ama ber. Makata gima kosa ma chuore nigo onge gima chuore okethone be onge. To joko we chuore de kaka otimore. Iwinja in ema wuoyo kodi. In ema wuoyo kodi. Ma masiko ku buti pile ka pile ukuothogo. Kuothno kende biro kelo ni jemo. Ae kalaboro mar ji. Ae kanyakla mar ji. Nikech gite ok gipar kodi maber. Gite ok gin osiepeni. Nyasaye nyalo fwenyo ni osiepeni maber. To in bende nyaka iti kod paro mari. Nyaka iti kod wiyi kaka ng'at mang'ongo mong'eyo gima onego otim. Kik idonj e gimoro amora. Nikech inyalo donjo e gimoro to kar jachien ogume. In kijana ma pod tin. Sani koro siasa nitie winjo ka giluongre ni Wajakoya. Ojende luongre ni Wajakoya. Wajakoya ma giluongre no en ma njaga, ok en ni waja Wajakoya mane. En en njaga. Kiwinjo ni Wajakoya mano njaga. En ahole. Njaga ne pok otero ng'ato kamoro nyaka nene. Njaga osekelo jeura. Ji mang'eny ma ouso kata njaga no morudo go nyithi ji gin be keregi olal ok ochomo kumoro nikech ok inyal ok inyal rundo nyithi ji tiparo ni tibiro dhi maber pesa to in go kendo ng'eny ndi to nyithindi to ourore kendo ran nikech gimitimo aya hole manono Aduoko ni Nyasaye erokamano nikech nitie ng'ato moro ma Nyasaye nitie godo kod lengo okinyi ma kawuono ma Nyasaye dwaro ni owuo godo, ma Nyasaye dwaro mondo omi omul, ma Nyasaye dwaro ni mondo olok kit ngimane, ma Nyasaye dwaro ni mondo okete e yo makare monyalo wuothe kendo e yo modimbore. Nikech Nyasaye ma jahera ok onyal wito kuthe. To ng'ama ohero ni mondo omi olal, to olal alala. Nikech jachien koro osela e wiye. Bende ing'e ni jachien nyalo ketho ngima ng'ato. Ing'ama tiyo maber mokalo. Kendo in kod tich maber. Malong'o kabisa. Mshahara nitie. Pesa iyudo. Kendo mana pesa malong'o. To jachien ola e wiyi, pesa no ok nyal konyi. Kiyude to en akong'o gi mon. Gi ang'o midwaro e piny ka? Ang'o mineno kidwaro e piny ka? Ang'o mineno ka ber? To ang'o minyalo weyo e piny ka? In ibiro abira mondo imadh kong'o kaachiel kod mon. Koso in in Nyasaye nochweyi mondo mi in bende ibed e gweth kuom ng'ato. Sama imadho kong'ono in gweth kuom ng'a? Jachien moro ema osebiro mondo mi orund pachi kendo mondo mi okethi. Jonyuolni kane puonji nigi puonj kang'e nigi gi kod kijana gibiro bedo ng'ama long'o chieng' moro koyudo tich. Kendo ibiro duogo dala ka en ng'ama ber. Sani koro ilal makata dala ok inyon gi tiendi. Pesa ni ichamo mana oko, imadho mana kong'o. Ok inyal dhi kata dala. Jachien olayo e wiyi. Dwaro ni mondo ibed ka piny maber, iparri mi ipa ikel pachi kanyakla. Mi ing'e ni Nyasaye nitie kodi kod lengo. Ng'e ni gima itimono, ji mang'eny madwaro mondo otim gima itimono, to ok ginyal timo nikech gionge kod thuolono, pok giyudo kendo gisemanyo ndi, to tamore. To in Nyasaye omiyi thuolono. Ang'o ma moni dok chien migone Nyasaye erokamano? Mikoni Nyasaye dine ok bedo in, gima kama dine ok ayudo. Dine ok bedo in, kama antie ni koro ok antie. Wek bedo in, dine ok achopo kama antie ni. Ber mineno ema nikech Nyasaye oheri. Nikech Nyasaye otimne maber. Samoro en alamo mar jonyuolni. Moro jonyuolni gin joma lamo malich. Baba wuon ng'ama lemo malich mar Nyasaye, mama wer Nyasaye malich. Kwanza mine kochako lamo ne nyithindgi, akoni ni gigo timore. Nyasaye gwedho gi nyathino. Iyie odag Nyasaye dhi gwedhi kata in ikia Nyasaye. Nikech lamo mar mamau, mamau dhi go choge piny mayoge ni Nyasaye. Mokoni Nyasaye, Nyasaye nyathine ma ng'ane ka ng'ane, ng'ane miluongo ni ng'ane, mane owuok dala ka modhi dala mar Nairobi, odhi dala mar Kisumu, odhi Mombasa, odhi manyo tij Nyasaye, manyne tich, manyne gimoro mondo mi miye Nyasaye gwedhe mak bade. Nyasaye mako badi e town magwedhi. Kata Nyasaye osegwedhi to koro ikia, kata mama mano lemoni no ikia ni en ng'ama nade. Nikech koro imako osiepe moko e town, ineno nyiri moko makwar maleyo. Koro ema mori e town. Chamo pesa ni te. Idwa ketri e klas moro mionge ma kata dala uonge. Tadwoko ne Nyasaye erokamano nikech Nyasaye ma jaber. Entie kendo ngima kendo neno jogene. Nyasaye no nyalo mako bad ng'ato. Nyasaye no nyalo pari. Nyasaye no nyalo timoni maber. Nyasaye no nyalo ywayi kama intie no. Nyasaye no nyalo konyi kama intie no. Nyiri mang'eny ndalogi tinde go picha ka gin duge. Kuong' biro luwi. Nikech mago gik ma Nyasaye ok ohero. Nyasaye ok nonyuoli ni mondo mane tich miti ni yudogo pesa. Nyasaye nochweyi mondo mi ibed ng'at moro moriere tir kendo malong'o. To donge neno kotami? Iyudo kone koro jachien mar jachien moro mane Yesu okwero cha koro onge e kit ngimani. Emomiyo abiro ga kawuono mondo mi anyisi ni nitie gik moko nyalo timre e kit ngimani ma in to ok ing'eyo to kare jachien ema okelogi e kit ngimani. Iti neno ngimani ber malich kendo dhi kare kendo en sawa to kare jachien biro modonjo e kit ngimani. To ketho teko ka teko mag jochiende nyaka achiel kod mag mudho chunje mag yembe mafuyo ka gi kacha nyaka moor kod lwet dhano nyaka mobiro abira mafuyo moa mana kuonde mamoko to piyo kuomi kawuono da ketho gi e nying Yesu ni bura nologi e musalaba Kalvari nyaka jochiende go te wuogi madhi kuma gidhiye takia we gidhiyo giwuogi nikech Yesu nobiro mondo oket ji thuolo miyo kata kawuono ni in bende iketi thuolo e nying Yesu onge matek manyalo tamore pudho nowuotho kendo pod giwuotho rong'onde nochungo kendo pod gichung' muofni noneno kendo pod gineno to koro ito in ng'a ma koro neno mago tek ok nyal timore Nyasaye nyalo Yesu nyalo onge matek manyalo tame aduoko ne Nyasaye no erokamano Nyasaye maratego Nyasaye manyalo gik moko duto Nyasaye ma ok por kod moro aduoko ne erokamano adwaro mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi kamoro amora ma entie gima jachien oseketo e ngimani mosebedo ka sandigo oh Nyasaye no nyalo gik moko duto te Nyasaye dhi gologi kendo dhi wuodhogi oko te moketi thuolo moketi maber walamni Kule wi piny walam Nyasaye. Duong' kod pak odog ni polo malo, i Nyasaye manyalo. Achiko jochiende duto te, nyaka yembe mafuyo gotieno kaachiel kod godiechieng', nyaka chunje duto te mag mudho mamako joge ni Nyasaye. Aketho tekogi ka tekogi. Aketho Nyasaye paro ma gin go, chenro moro amora kuom janeno mara, amukogi duto te kendo akethogi e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. To duong' kod pak nodog ni polo malo. Nyasaye timina maber ne ng'ato moro manena kamoro. Ang'e ni nitie wach moro achiel kata ariyo mantie e kit ngimane modwa mondo ilo ne Nyasaye. Donj e pache ma iye mondo ilochne kendo itimne maber. To lokruok nobedie e kit ngimane. To duong' kod pak nodog ne polo malo Nyasachwa. Aduoko ni erokamano e nying Yesu. Amen. Amen. Janeno mara, adwa ni mondo walam lamo moro nikech nitie weche moko matek ma samoro dwa mana mondo Yesu obed e kit ngimani. Ok yie kuom lamo kata dhi e kanisa nikech Yesu to biro gologi. To ka ok iritori maber e Yesu to gibiro duogo. To mondo gidhi chuth kik giduogi. Koro many Yesu. En mondo iyud Yesu obed jawarni. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya nikech an jaricho. Wena richona duto te. Ng'wonna. Gol nyinga e kitabu mar tho. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. To analuwi kendo anawuoth kodi. To duong' kod pak odog ni polo malo. E nyingino maler. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber mipuonje injili. Kanisa ma ji nitie kod warruok. Tikone pastor ni neno pastor boy kayalo injili e Lolwe TV. Mi jok mikawo warruok. Gimiyi tiegruok mondo iwuoth kod Yesu. Duong' kod pak nodog ne polo malo. Amen. Namba 90722944623 en e screen ka kata 0731495873 en bende screen kanyo. Go namba no ng'at Nyasaye wan alam ka intie kod gima mondo walamie. To ka nitie wach ma idwaro mondo wapor kendo wabiro poro. Lemwa kanisa Kangundo Road Worship Center, Cathedral of Praise, Njiru tok Ola Petrol Station. Jumapil ka Jumapil, chakre saa 3:30. Duong' kod pak nodog ne Nyasaye polo malo. Amen. Hallelujah. Shalom. Achiwo.